Machigni kamora mora ma intere janeno mar LTN en thuolo maber ma aromo kodi okinyi masani ni ndi chenro mar nonro mar oboke ma en chenro ma wakelo ni okinyi kokinyi sama chalo kama indi mar mondo mi wawinji kendo bende obede koda ka ng'eyo ni enang'o mantiere e oboke mago bende koro otelo e pacho ka indi en tarik 10 dwe mar achiel odiochieng'ni mabesa ni ndi koro oganda jo Kenya nitie koda ka siso mar neno ka koro mano ma en jagoro mar weche mag pinje ma oko mar piny mar Amerika migosi Anthony Belkan bochopo ka indi utino masani ni indi maka wuono mar mondo mi koro otwagi koda ka pinje go mag Afrika. Oboke mantie ka indi gino oboke adek. Oboke ma okwongo en oboke mar The Daily Nation, oboke mar ariyo en oboke mar The Standard, oboke mar adek en oboke mar The Star. Omiyo abiro ng'iyo gigo mantie gi kaluma mapiyo piyo. The Daily Nation wacho mantie ka indi en a pay boom for civil servants, teachers, en ni koro nitiere medruok mar osara ne jopuonj kanyakla koda ka jotiji mag piny owacho. Mano endo e chenro masani ndi mar budget madhi nyime kaluwore ni koro kuom sani ndi wacho ni koro nitiere budget goodies tin magi koro gin mago kuma bende gin weche maber ahinya e budget ne ji mang'eny. In Uhuru's final year, the Teachers Service Commission will receive an extra 15 billion for a pay raise and hiring of new teachers, while civil servants are also set for salary increment following the allocation of an extra 70.8 billion to ministries for recurrent expenditure. Magi koro gin chenro gi konsani koro keto kon migawo mar weche mag omenda kama ibiro kete mago e kuma bende gin omenda malang' ka gi kacha. Wach maduong' mantie bende ka indi en ni koro sani ndi jatelo ma bende ochung' ne weche mag tudruok mag pinje ma oko e pinyno endo mar Amerika migosi Anthony Blinken sani biro chopo piny Kenya ka indi otieno ni ndi maka wuono odiochieng' manyoro Kibaki nyonyo no igni 90 mago bedo sebeto godo e piny ka indi. Kibaki ma bende ne en jatend piny owacho mar adek ma piny Kenya ne nitie koda ka nyithinde gwenge eko mag Nairobi ka indi Muthaiga kama koro ji mang'eny ahinya nooro ne otego eko mag nyuol mare kako sani nodonjo igni 90. Tobokeni mara ng'wen en ni Ruto accuses Mount Kenya leaders backing Raila of lying to voters. Ma ler mantie ka indi ni koro jalup jatend piny owacho migosi William Ruto wacho ni koro ji mang'eny ahinya mariambo mago e gwenge mag Mount Kenya ni Raila eng'amo ne bini koro isiro. Mane gima wacho ni nitiere jogo e kuma bende sani ndi gi jotelo ma wuondo oganda mantiere Mount Kenya mar mondo mi koro ogone Raila ombulu. Gima mi wacho mano ene mong'eyo. Dr. Ruto said those fronting the Orange Democratic Party movement party leader were duping residents. Ene koro jogo kuma bende iwuondo ni jogo monyisi mondo gochne Raila gin jogo ma iwuondo onego beni koro en migone ombulu. Seche go ko itobokeni mar abich wach mantie kanyo maduong' en niya ODM leaders in Coast snub Raila tour. Jotelo mago mag ODM mantie gwenge mag Nam Chumbi ne okochopo mano endo wuodhi mar Raila koro nitie gode limbe gwenge eko mag Nam Chumbi kuro. Mane wach mantiere on Sunday night, Mr. Odinga held a dinner meeting with 70 ODM aspirants from different seats. Magi e gik matimre ka indi sani ndi koro jatend duondo bura mar ODM migosi Raila Amolo Odinga timo limbe mare e gwenge eko mag Nam Chumbi kama bende koro sebedo koda ka mago magin buche mopogore mang'eny ka koro otemo sero ombulu e gwenge eko ne chung' mare mar bedo jatelo mar piny owacho. Blinken visit to revive calls for democracy and human rights. Blinken ka koro ochopo ka indi kaka Secretary of State ni koro obiro mar mondo mi koro gikelo weche eko mag kedo ne oganda ratich oganda kanyakla koda kanyaya weche mag democracy e osi mar Afrika mangima. Wacho ni koro it may signal a return of Biden's actual policy for Africa, routine calls for human rights and democracy. Mano e wach ma wachre kanyo endo ni koro ng'ano be ni koro sani koro Amerika kotelne koda ka Biden do ma mondo mi koro weche go mag nyayo okange mag ratich oganda kanyakla gi democracy e osi mag Afrika obed ni gin mag eko ma otegno. Tobokeni mar auchiel kanyo ni Miguna returned derailed over flight red alerts. Mai wach mantiere ka ni koro Miguna mabende en wuode Nyando e gwenge ba pacho ka indi odiochieng' manyoro lekne mar duogo e piny Kenya ka indi kaka ng'ano manonyuol e piny ni indi ne ochopo kuma koro ne oregore arega nono molal kayamo chalo mna mogo no endo ma oregi mukete odheru sama bende koro ne nyise ni okonyal chopo e piny Kenya ka indi e kinde ma bende owinjore ka koro no chiwne mano ma en red alert menso ni okone bende odonjo kara bende ikawe kaka ng'ano endo ma en jawuoth kod ndege moro amora mar piny mangima. Omiyo ne nitiere mano endo ma en ng'ikruok malich ahinya. Miguna ma be osebedo ka en ng'ano endo ma be
miguna osebedo ka en ng'anendo mabende kuom sani endi osebedo ka nitiere koda kamago eko magin dwokruok makech ka weche mawacho moko kuom gin weche ma ok ni kare ne jogo eko magin jotelo mapacho ka endi noyudre tago maliet nogo noendo ka iwacho ni koro nok onyal chopo ka endi achiel kachiel. The anticipated return of Canada-based lawyer Miguna after its forceful removal from the country in early 2018 will have to wait a little longer. Kole Miguna podok bibiro. Koro jomoko wacho ni Miguna en jago mamwagla, ong'ano endo ma ohero weche malagoko madhano rakre achiel kachiel kendo bende dhoge ok ling e sama oneno wach moro amora. Magi nyalo bedo ni weche masani koro ne miyo ok nyal chopo piny Kenya kaendi. Ka wadhi nyime oboke ni ma The Daily Nation weche ng'eny ahinya. King'yo ito oboke mar 14 road transforming the capital skyline maendi en expressway yochin sani koro okelo lokruok e lwasi mano endo mar gwenge mag Nairobi kaendi. Boma mar Nairobi bedo koda kama endo lwasi mopogore nikech weche giko mag expressway inyalo somo mondo ing'e kaka en. It is a 4 and 6 lane dual carriage way within existing median of Mombasa Road, Uhuru Highway and Waiyaki Way. Inyalo ng'iye mondo isom kaka nitie bajo somo kod jondiko ni kanyo endo. Magi kimae counties ni koro handshake politics triggers shifting alliances in the county mapa ni koro county maka Kajiado no kaindika ole lenko ni kaindi koro handshake ni koro yogruok mar Uhuru Kenyatta kod Raila chande chali koro kelo mago e kuma gen lokruok e weche mag kaka oganda kosa ni koro siro josiasa ma opogore e pacho kaindi. Magi mantie mag ohala mag tuke mang'eno kelni weche manyien kambe ko Harambee Stars nye jo ogo tim nendo mar Rwanda bape ariyo kuom achiel bape mabende ok nokonyo Kenya ne tugo mane onge tiende nikech Kenya koro ok ne tugi mondo migidhi e tugo nendo mar World Cup Qatar. Nick Mwendwa ne kume owuok e roto dichieng' nendo manyoro kane en e doho kod ketho nendo kata mago manodonjo ne godo mag mibadhi FKF sama bende kono waya kod fwai ma di Roma milion 4. The Standard. Ministry clears barrier to varsity dream careers. Maeler mantieka ni koro migao mar weche mag somo sani koro ogolo badhogo mane nitiere ne jogo mantie koda ka lek madhi nyime koda ka somo go eko mag mbalariany. Wachre kaendi ni koro kuom sani endi ne ong'i okange go eko mag donjo mondo mi bed ni nyalo yudo course mari manendo mar degree. Teachers are the biggest beneficiaries of changes in degree requirements, where good grades in key subjects will open opportunities for students to pursue courses of their choice. Sani koro kono choni nyaka bed ni koro ni iyudo grade moro e somo moro kata subject moro nikech mane gima nchare timo wan nitika gik moko kiyudo nyal dhi tim degree mari sani koro gima ibereno ema koro idhi somo omiyo mane wach mantiere kanyo enda achiel kachiel. Itoboke ni mar 3 kono wach mantie mar 4 pod en wach mar degree no ko inyalo somo mondo iwinje maler ito koro ang' matimre kuom weche gik mag degree mola ahinya ne jopuonje. Red alert Miguna strip back in limbo maendi wasewacho kanyendo. Itoboke ndi mar 7 ene wach mantiere Miguna ne ok nyal duogo kaka ne dwaro. Raila egwengego ko Nam Chumbi. Raila losers in ODM primaries mustn't worry. Party received at least 100 people defecting from other parties. The ODM leader defended his social protection plan if elected. Raila ochiwo singo ne jogo ma olap dogi jurni ne kombe opogore kokalo otiko nendo mar ODM ni mar mondo meki gibed gi kihondo kokola chiedh nade ni mar kata pononi oyombgi e weche go mag welo kata nominations to pod ki gibedo koda ka kihondo ko nikech gin gi gigo ma ginyalo yudo gin gi lemo mabende inyalo migi mano endo etelo mare maneler mantiere. Ruto ne ntigo ko mag Meru inyalo somo kanyo endo achiel kachiel kambende koro no chai hinya oganda mabende sani koro go poro ne migosi Raila Odinga egwengego eko mag Got Kenya kata Mount Kenya. Kawadhi nyime kaendi wach mane mkano jako makawanga kaendi dakane walicha hinya matanga alumni janeno mar LTN kuom sani wachope pa somo kod jondiko magi nyalo neno teka ka nitiere kaendi eno kaka koro Suleiman Shabal gero ndiko kaendi nitie Martin Opile nitie Millicent Opala magi jomondiko kaendi te mondo mikoro winji nte koro enang'o manitiere achiel kachiel. Counties bedo tiap kaendi joboke malang mar counties kaendi inyalo ng'iye mondo ing'e koro enang'o giri ma bende bro bedo e iye. Financial Standard benika magi obro kelo ni weche mag ohala e weche manyien.
Seche ma koro ang'eyo weche mag tuke mantie kaendi en ni Argentina Brazil meet with eyes on Qatar. Ma wach mantiere timbe ariyo mantiere koda ka huma maduong' ahinya mar adhula e gwenge mag Amerika ma milambo magin Argentina kod Brazil bro rakre weche gi kuma dwaro mondo mikoro gichopie Qatar 2022. Maendi kama bende koro Messi kod Neymar bro bedo ka koro jorakre achiel kachiel. Wach machielo kaendi ni koro Serbia shocks Portugal to join Spain Croatia at World Cup trip. Mane wach mantiere kanyo Serbia nyo obwogo kor Portugal e weche mag adhula kanye girobo Portugal bape ariyo kuom achiel. Mane ndi alabgi giwegi Lisbon kama bende koro nyagi ng'ado tiko mar Qatar 2022. Atiko guboke ma The Star. Uhuru men plan grand reception for Raila in Nyeri. En ni koro jogo kuma bende sero jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta. Sani koro nitiere koda kamano endo chenro mar tipo mar rwako ogai mar ODM migosi Raila Amolo Odinga e chenro mano endo mabende koro idwa ni mondo mikoro odhi oyuor e nyasi mabende koro bag mar ang'onga ahinya e gwenge go mag Nyeri. Mano kaluwore ni koro kuom sani endi nitiere jodongo joluo kod jodongo ma oganda jo-Kikuyu mabiro romo chieng' tarik 26 mano endo en juma manyien kama bende gibiro twake weche go mag riwruok. Meeting comes before Jubilee NDC where Kenyatta will endorse coalition with ODM. Ruto will be expelled. Chenro kama ndi biro ndala dek kende kakoro ing'eni koro Jubilee biro bedo kod National Delegates Conference mari. Mama ide kanye ndi wacho ni koro tudruok kata tich kata riwruok mar Jubilee kod ODM ibiro lande ayanga to jalo jotend piny owacho migosi William Ruto ibiro thich oko mano endo madondo bura ma Jubilee. Wach mar Kibaki kuom higni 90 mane onyono en wach malich ahinya. Higni 90 ok yot mondo mi dhano ochopie e kinde masani. Wach mar Raila gi ka gibro dhi Nyeri no endo inyalo some entiere kanyo endo ito boko endo mar 4 kod 5. Machielo gi makoro siasa mane gore Meru gi siasa mane gore kamora mora magi te nitiere ito boko endi mar 6 kod 7. E thuolo ni endi ka ang'iyo mos kakane gi matang medical endi tim na weche mag ohala mar paroni mag ang'no bito kod oboke malanka endi mar my government kaponi ko dwaro ng'eyo gik matimre manendo e piny owacho nitie oboke malanka endi malich ahinya ma inyalo tiyo godo mondo mikoro ing'eni to koro ang'o matimre e weche mag ohala e piny owacho. Jondiko gi josomo ogolo pachgi kaendi paro malewa ahinya no ka jomondiko kaka Alex Awiti. What will it take to make clean technology affordable and accessible worldwide by 2030? Mane wach mantiere kanyo Alex Awiti ondiko inyalo somo. Calligraph does not mind curtain raising. Mane wach mantiere kanyo ni Calligraph Jones okodewo ni inyalo kel luonge mondo mikoro tim mane endo mabende en moro pap kata curtain raising achiel kachiel e chenro manitiere kanyo endo maendi en word is e oboke nindi nyalo somo ito oboke ni mar 19 nigi weche kanyo endo mag jongolo jomadosre jomane gi huma. Counties bendo tiap ka sambini kwa chini MP Mishra to host DP Ruto as pressure mounts to join UDA. Mane wachi mantiere kaendi Mishra bro bedo jakanyuma William Ruto. Sarah Serem aims to succeed Mandago, third woman in race. Mane wachi masani kono nitiere paro Sarah Serem mar SRC. Sarah Serem doro mamondo mikoro okawdoro nendo mar Mandago main governor ma sanindi mar Uasin Gishu. Former chairperson of Salaries and Remuneration Commission Sarah Serem aims to succeed Uasin Gishu Governor Jackson Mandago. She is the third woman in the race. For the last week, she has been hosting delegations at her home in Kesses constituency where she has hinted she will join the race. Mane wachi mantiere kanyo endo jomamine owuok matek ahinya kendo bende koro gedo mondo mi gikaw kombe mago eko mopogore opogore. Inside Raila's Dubai dream for Lamu. Nyalo somo mago te gin pajo somo kod jondiko mago eko mantiere counties kanyo. E weche mag tuke. Too little too late. En koro gik manyo atimo nyoro kata mara go Rwanda chande nyen mana kamano odhege yama kana yin chelo ngamurego godheru makoro moki koro ya mokwadho dhego to indi weni rego nini gi mogo onge mane gima nitiere kanyo endo malich ahinya en joka to gotimo manyo geno endo okokonya ahinya sama bende koro Kenya beat Rwanda as Nick Mwendwa is arraigned. Nick Mwendwa to koro nye nitiere kod tarik kod jogo kuma gin jotelo kod jong'ado bura e doho e weche mag mibadhi mane miene. Nyinga en Nick Okello. Ang'eyo ni e thuolo ni indika Nyasaye timo maber. Kiny kendo
wanachak warom mondo mi watim weche giki mag oboke. Odiochieng' mari bed mano mani kare kendo manyangafu. We mondo warom e kinde mowinjore.